Sakaja miwuoyo kuome ma en jatend kaunti ma Nairobi. Obedo jaod bura mogwel. Obedo senator mar kaunti ma Nairobi. Kaso oyiere governor. Kidienje adek gi kata kidienje ariyo motelo en e lemo mar telo. Iyalo bura, ing'iyo kaka pesa tiyo nikech ka ibedo nominated kaka jaod bura nyiso ni oversight mitimo ne piny owacho mamalo kata ng'iyo kaka piny owacho mamalo tiyo nomenda in achiel kuom joma time. Magi notimo nyiso ni kuom higni chiegni 10 obedo gi thuolo mar telo kendo ng'eyo kaka telo iriembo. Kopo nomiye thuolo ni ang'o momiyo koro iwacho ni samoro oonge gi ng'eyo matut ahinya gi weche mag telo to magi obedie? Ing'e ni gima ne gavana osetimo mane wacho ni mokwongo nogwele mar bedo jaod bura koluwore gi chama mar TNA. Mano tich ma ng'at moro amora nyaka ng'at mok nyal dhi skul tek ni inyalo bedo gi duol miwuo ne jopiny nyalo timo. Mar ariyo mar senate be pod ng'at moro amora nyalo timo. Management nikech gavana kaka chalo gi president o manage an economy. And economy mar Nairobi kaka jo Kenya National Bureau of Statistics nowacho cha last year October report mane giwacho nowacho ni Nairobi kipimo gi counties moko to duong' moloyo the bottom 27 counties combined. Kiriwo bottom 27 counties pod ok rom gi Nairobi. Economy ge duong' manyiso ni in essence ka wan gi 47 counties to Nairobi oting'o 27 bottom counties manyiso ni Nairobi e Kenya. Nairobi e Kenya. Tich moro amora mane gavana osetimo mar cyber cafe attendant ni baso nominated MP baso senator ni onge moro amora mane nyiso ni onyalo bedo gavana. And mistake maparo ni watimo maduong' ahinya and samoro oketho oversight ni the next in light mondo obed governor gin senators. Koro iyudo ka senators te temo protect governors. Manyocha wayudo kata mana ka itemo impeach Kawira Mwangaza diriyo to gineno ni MCAs jok ma wigi tin ahinya kata mana jok ma ok ong'eyo oversight maber ahinya kata ni samoro gidwaro asoya kuom governor ma ok en samoro ka MCAs ka the bottom of the pyramid ywak to winjuru ywak gi nang'o matimore ka ang'o mi jopiny ok yud service ang'o mi Nairobi olil kidhi kata chuny town kacha sani nitie ginene market miluongo ni city market kineno tie city market no to garbage opong'o garbage ni ok choko tek to pesa.